Jagore bad migao mar pie pacho ka Midusa Samuel Alima ochako chenro mar siro jopur mawuok e alwora mar Nam Lolwe e kar chung' od bura ma Suba North, kaunti ma Homa Bay. Gidwaro maneno ni jopur ogolo chiemo moromo ma ginyalo uso kod ma ginyalo tiyo godo e miechgi. Kinde ka kinde jopuonj oketo geno margi e pikoth ma gitimo godo chenro mag pur, kata kamano mago jopur oketo dwaro magi e chenro mag pur, kata kamano pek ma ikelo kod lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi osemiyo jopur yudo lal nikech koth mabiro matin. Halima wacho ni gisani jopur mawuok e alwora mar Nam Lolwe ok onego ket geno margi e koth ka ok onego gin gi teko mar golo chiemo maromo ka gitiyo gi yore mag keyo pi. On rain-fed agriculture. This rain-fed agriculture has not been very reliable. This rain-fed agriculture failed in the second season this year. Koro mondo jopur oyud nweng'o maber nyaka wati gi nam pi nam ng'eny ji mang'eny nigi lope mondo nyaka dho nam. Koro akelo pumps gi as a pilot mondo gigo pi ka e nam to dhi e puothegi, ato gipuro alote, gipuro nyanya, gipuro kitungu, nikech all along taos maka yudo gigi ka Kisii. Adona tim reverse mondo gigi koro waka kadhi oko. To irrigation ni ene koro gima nyalo konyo an especially a japur, kendo asebedo kapuro to gima chandowa kabisa en gige tich machalo kaka generator. Wagone jatelo erokamano kuom kelonwa generator kawuono, kendo wa expect ni obi okelwa nyaka pipes bende. Generator manyo tiyogo nyo nigi breakdown. Koro kuom mano kod generator manyien kama to wamor. Sani koro kothe ema koro wadhi manyo. Wadhi puro gi kwe kendo wago pi kaka lot nyalo yudo pi, nyanya nyalo yudo pi, nikech ne wan gi lak mar pi. Nikech pi ema lot chamo sani chieng' rieny. Onge gimoro amora man watimo nikech ni waonge generator. Sani jatelo miwa generator. En erokamano ma wan go kendo mor wan go maduong' kabisa.